dhi chungo ng'anyo maru. Yes. Wach mar teche matiegore miluongo ni interns. Yes. To koro sani uchungi kapok But gini undhogo interns. wachungi niya, gimokwongo nwani wach mar odo nwadhi court. Do no wito wach mar 70,000 mogolo oko. Mar ariyo ne sirikal maduong' gochunegi kijendegi mondo gidhie posting gi pesa matin cha. Koro macho wadake completely. Mar ariyo ndalo 60 giwacho ni nyaka gino bed ni osetieki. Koro magi matimo apa ndalo 60 ginyiso budget process mag dhi go mbele ni. Koro wan gadier ni dakteche mag interns gini ka manya ko dar tim margi. Mar dek triba ingeni ka ngato golo baro mar ng'anyo. To nyiso ni ok onyal ng'anyo kendo. Koro ka gik moyire gi sirikal gi ok odepende gini ma winjira winja. Ka kok giloso wach interns kaka winjira 60 to giloso weche gik ma winjira kono gite. To koro wabugo kendo. Mateni wacho ni podu nyalo doke ng'anyo kendo. Wanyalo ka ponyo gitimo gigi. Luore gi gik mano wadwaro mondo tim. Tich to lecture nego beni doke karango. Abasi program ngwen. Mano kiny godhiambo. Mano rucha. Chako miyo odiochieng' moro achiel. Yeah, dongo gi travel mondo gidonje tich. Koro nyaka ben chop. Jogo mani machiegni gi kundi